yepo mag skunde e pacho kae. Mane milome manogola kod jatend piny Kenya William Ruto e kinde manotwa koda piny mano odiochieng' manyoro no landa yanga ni skunde koro ibiro med lor e pacho kae kalore ni koth mapek podi igeno ni biro medo chwe e pacho kae. Iwacho ni koth makamano komedo chwe nyalo kelo midhiero mopogore opogore gino mano chuno sirikal mondo owach ni nyithindo omeda donga pacho kik gidhi e skul ni mar ginyalo bedo kata ndara ka gidhi e skul to midhiero moramora nyalo jukogi ka gintiere ndara ka gidhi e skul. Mane momiyo nyakwara Mugia Jwang' otieno makawuono adabedo kod twak mar mondo mi wanonane ni e kinde makoro pod olor skunde kata kinde ma olanda yanga ni kalure kod midhiero mar pioula mayuero ji e gwenge mopogore opogore omed lor skunde ikruok mane ma sirikal onego ket piny motelo ne yepo mar skul mabro miyo ni e kinde mibro lan ni koro ni pono ni juma manyien iyaw skul to gin ikruoge mage ma sirikal onego bed ni keto piny mar neno ni e kinde ma nyithindo koro bro dok e skul e yepo e tam mar 2 to lai duto oket piny e yo makare kendo somo bro bedo kadhi nyime e yo maber nikech kwa nyalo wacho nyaka sani wang'e ni koro kalenda mar somo e tam mar 2 osebedo kod rochruok matin. Koro en jumbe 2 ma nyithindo bro bedo ka bedo pacho magiselalo ma ok gisoma kata kamano ikruok mane monego bed ni keto. Antiere kae kod jalonye weche mag somo Boaz Waruku wadwa goyo kod mbaka otieno makawuono mar mondo mi wanonane ni to ginang'o monego bed ni keto piny mondo kinde ma nyithindo dhi e skul kata bro dok e skul giyud lwasi maber mar somo maonge ng'ikruok moramora to nyithindo giwegi bende ere kaka ibro bed kiduoko pachgi e somo mondo gidhi mbele kod somo e yo makare. Oimore Boaz Waruku iriyo nade odiochieng' makawuono? Oimore ahinya Joyce, ariyo maber, erokamano kuom gwela mondo wabedie twakni to kata kapok wachake en kuyo maduong' ne yawa ma osewito jok magihero yani the loved ones kech kodhni ga pakani osewito ji mang'eny to gikendo en mos matek nikech tie yawa bende ma kata utegi osekethore nitie gigegi kata kuonde manyiche gitie biashara mago duto okethore omiyo sechegi ka koro wadwa ng'eyo ni to e yor somo ni to chalo nade koro apani ine minyalo nyisowa kama onego bende wachuoyego mondo mi ochaka machiegni twak mar otieno makawuono wang'e ni koro sirikal ne ogolo milome ahinya kendo nowuok e dho jatend piny Kenya William Ruto mano odiochieng' manyoro kano wacho ni koro skunde ibro bed kiloro wacho ni ibro lor skunde until further notice matiende ni wakia kobo bede dwe mar 5 ni emibro bed kiyawo skul ponono kata tok juma mabiro machakore tarik 6 ibo yawo skul tok juma no koso bro bedo karang'o kata kamano ikruoge mage ma sirikal onego bed ni keto penya motelo ne yepo mag skunde kata ang'o monego bed ni ginono e kinde ma pok oyaw skunde. Erokamano nitiere nyithindo moko manie skul sani ming'e ni ka ing'iyo historia gi nyicha ikoni onyuol gi around 2007 gi 2008 kane gidhi timo KCP korona odonjo sani kane giikore gine ma gine form 4 sani nyithindo go sani koro ing'e ni oduogo gon nyang'eng'a ma sani gine udi. In fact, kane gichak giwinjo ka ker olando ni skunde gi yepo margi podi bichur mbele kendo apani ng'eny gi samoro koni kare wawe waketo ne buge gi tenge adwa wuoyo kodgi ka watieko but mondo mi nyithindo go nyalo bedo ni penjore ni kwani wane ma midhiero luwowa kalor ni man wantiere klas 8 korona dobiro sani wantiere form 4 kendero midhiero mar ulo biro ochung somo giwinjo matek gikisungu iko ni tough times ma golo ga jok mar very strong and tough apani kai mo bro yudo scientists innovators engineers gi jok ma akili margi nitie malo moloyo omiyo kik gibuogi samoro bendo migi thuolo mondo migidhi gine magisom kendo malaji ngene gidonje form 1 August 2021 apani kaka gidonje no tingeni na gisedhi magi catch up gi time omiyo sani gini ogogi matek ahinya but kakoro wadokie kama gikonengo beni wan godo mwang'iyo godo piny ni to chalo nade ka ikruok modwa bedo go chalo nade mondo mi nyithindo dok skul achiel kachiel onego beni sani kik wabed gi gimiluongo ni guesswork ma wasikwa penjore ni to ng'ama bro nyisowa ni gini chal nade kendo adieri ma ok oriw gi machielo nikech ing'eni sani kuponi ok waketi adieri iluongo ni the true facts on the ground to wabro bedo gi tabu
Onego bed ni wan gi framework ma itimo coordination mana kaka corona cha nochopo. Moko ni adieri mondo mi gini otimre. Onego bed ni kuonde duto te nikech the national government nitiere gi infrastructure margi. County government be nitie gi infrastructure margi. To gintie other agencies, joma moko manyalo chopo kanyo. Jogi onego bed ni riwore kanyakla ma gimakore matek mondo mi ong'e ni tang'o monego bed ni timore. Mar ariyo, ing'e ni sani ng'eny skunde. Actually, school ka school ma wan go across nigi tabu sane. Ibro yudo ni cho osienyore. Ibro yudo ni moko manyicha ok oger malong'o kata kor udi pod ni magalagal mago okethore. Kendo nitiere moko ma mabetni bende nikech nobiro gi yamo bende matek, mabetni gi bende ofwalore. To nitiere moko ma ing'e ni kada na kuonde manikawo ni ohinga manogeng'o gi nikech school nyaka bed protected. Mago bende osienyore. Ka ng'adi matin, iwacho ni nyaka sani onego bed ni oseket framework moro ma nyalo ng'iyo kaka chenro mag somo nyalo dhi mbele yo makare. Framework makamano kata akiana luonge na put makamano onego bed ni loso karang'o nikech wang'eyo ni koth kinde duto ing'isowa jogo makoro chal mar kor lwasi ging'isowa ga period ma koth biro bedo kachwe nikech wang'eyo ni kochakore dwe mar 3 dwe mar 4 kaachiel kod dwe mar 5 wabedo ga kod long rains kata koth machwe kuom kinde malach e pacho kae. Framework makamano ka beto sirikal nonego bed ni lose karang'o mar mondo mi kik wane midhiero moneno sani koro kaka janyuol okia ni nyathi biro dok e skul karang'o. Janyuol endo osejipanga kod fee moko nyalo kata chamo fee mako wach ni koro nyithindo dok e skul ki to koro kwamo gi nyathi framework no kipenjo to en gima onego bed ni ok ni seche ma disaster ochopo kokwa chake. Emomiyo kiwango moro amora onego bed ni wan gi unit ma deal gi disaster. Kaka e somo ni endi globally neno ka weche kata mbaka gi chenro ma ng'iyo ni to ka education is under attack. Yani ka nitie gimoro amora mabiro hinyo somo, ere kaka inyal riwruok piyo mondo mi kik ohiny somo malach ahinya nikech kaka sani damage ma wan godo e schools is more than 25%. Ing'eni mondo mi mago be bed restored. Yani mondo mi gina ata malo moingo 25 mondo mi mago bi duok malosi e wang'e dhi bedo gi tabu kendo apaka to gi pigi niendi dhi kelo achiedh nade moko mang'eny nyaka tuoche mantiere mang'eny e school. Obiro seche moko ma piny wan gi tabu mang'eny nikech ing'eni dakteche nitiere oko sani. Onego bed ni gima sirikal kuongo ng'iyo haraka gibedo piny kata tek manade giyudie winjruok mondo dakteche kaendi odogi nikech sani e kama koro tuoche dwa donjo kendo biro hinyowa mobiro hingo kaka wanyalo geng'o. Gige somo mantiere skul moko piyo sombo to kata mok piyo sombo kata na kuonde ma nyithindo dakie moko piyo donjie kata nyithindo gi bing'e ni kuonde mane gintiere ng'enygi oywegi oko. Moko bende odhi gi jonyuol gi kata kama giwite jonyuol gi bende gimbe otergi kuonde mag kanisni, kuonde mag skunde gi. Magi en arrangement monego bed ni seche mane waseng'eyo osego kor lwasi onene gigi dhi chalo kama. Onego bed ni aput ma iloso. Ok ni onego bed ni en aput mamalo ka. To kendo aput mantiere e piny county ka county to kendo bedo replicated nyaka e kuonde ma villages ma wantiere mondo mi wang'e ni koni wabedo the brothers and sisters keeper. Kich sani emiduogo fwenyo ni kare pi mano ywero jikani karo ywero nyaka jirandi to king'eyo. So nitiere framework aputno bedo gi plan aina no makoro gimiluongo ni data ni ming'e mana ni kama gini kata kanopogi gini nyalo pogu to kama ne opogi ni ji nyicha nitiere kama romo kama, nyithindo ni kama romo kama, mine nitie kama romo kama, jomong'ol romo kama, jomadongo yani the elderly gi romo kama. Nitiere categories go gin gik ma ipango negi ni to ere kaka wadhi konyogi. Kati biro yudo ni seche gi eking'eni kendo koyo ng'eny. Nindo kar nindo koro onge. Mago gik ma ka ok ong'e
nitiere kama iluongo ni the forward planning. Disaster preparedness dwaro ga gimiluongo ni forward planning no. Aneno ka wadong gi mosainya kuom ng'adi ng'isa ni wadong gi thuolo matin ahinya. Bing'e ni twak ma kama en mana thuolo matin kende. Kata kamano, wang'e ni skunde nyaka sani bende nitiere mago mitiyo godo kaka rescue centers, yes. Skunde makamago onego bed ni iko gi yo machalo nade motelo ne yepo. To kata kopogore kod mano, bende adwa ni los gi nyithindo ma oyudo kata midhiero makama nikech wantiere kod nyithindo ma gin bende gintiere skunde onogo ma onyalo bedo ni mane skul mosome to mane skul mojote sani. Nyaka sani nyalo bedo ni nitiere kod dang'ni mar paro onego bed ni gin bende ikor gi nade ne yepo mag skunde ma pod wakia ni bobedo karang'o. Kanye momiyo tarobin monego bed ni go mbele mokwongo koni aput no kane oketi to an aput monego bed ni supported kata ikonyo gi experts ma dhi kendo timo ni to kaka skundni makoro sani ji obiro jotie ji makale 2,000 to en skul moro matin. Ing'eni mondo mi nyithindo bi donj ka nyithindo ok nyal riwore gi jok moa e kor gweng' kata pinje mamoko nikech mano nitiere kaka dhi chocho dhi keto wach par skul no bedo mopogore. Kata jopuonj bende ing'eni sani jopuonj ema kendo bende nigi tabu sana. Kiane the ministry to gi TSC Teacher Service Commission onego beni bedo kod gi put moro ma giwinjore ni to wan ere kaka wanyalo intervene. To onego bed ni mago mechanisms mabedo supported malo. To jopuonjre sana nyithindo ema nigi tabu kendo koro maduong' mapok odwaro yudi. Kaka miwacho ni modak e skunde monego bed ni gisome. To moko bende odak e skunde mamago kia nikech kuma ne gintiere skunde gi ka oywer, ute gi oywer, koro gibiro kama gidwaro mana konyruok. Magi kadieri kwa ng'iyo ni to ere rieko mwanyalo ng'ado mondo mi mbele kaendi nyithindo gi oduoge e skul ni onego wang'ine gi alternative rescue centers kaka kuonde mag centers mag chiefs, kuonde mag kanisni, kuonde ma kopo ni kata ni chirni moko ntiere man gi ute malong'o kata halls, social halls migero gieke. To kata na kuonde minyal ketnegi koni kata ka tandarua okawach tandarua moro mayamo kendo chako biro walogi. Nikech ma kore emergency. Matiende ni nyicho kwa ikore ahinya but nyaka wa act. Kato kik bende wagedi ahinya blame game. Ni ng'ane pokotimo maut en gimikoni ka yamo kudho apaka biro pi mol chal ka gima macho biro imanyo ni tan gi ndo matin mondo mi nego godo majno. So ibiro gi riekni gojuzi to kanye ma the central role ma sirikal timo duong'. To ka sirikal odhi umo e piny ma onge ng'amung'e gimotimo ting'eni gigi dhi bedo matek. Koro sirikal ema onego bed ni gika gitemo timono wang'e ni kidwa ni mondo mi interact kodgi mondo mi chiw support kata ikony gima kama to wang'e ni kama eka kitime. To gik ma ing'e ni nitiere gimiluongo ni the sporadic reactions. Mineno kaka wuono giringo ni gidhi kama chielo nitie center kama ne ikonye ji. Kato kiny gichomo kama chielo. Jogi dwaro chiemo, jogi dwaro gige thieth, jogi dwaro gige nindo, jogi dwaro gik mang'eny gi. Ka ok en consistently provided, tibro yudo ka jogi wabro wegi e kor lwasi makoro gikia kaka gitim. Nikech kata livelihoods margi bing'eni have been disrupted. Koro nitiere gik ang'eny maana koni the expertise mantiere go. Sirikal mar county, leaders wa moyier to gima ok oyier to gi the national structure wariure giriu jite nikech the leadership nyaka wuogi. Ng'eni in gi an kata fwambo tutimo maber nikech unu dhi onyiso kaka gigi timore. But onego bed ni the leadership work from the institution mar sirikal. Thuolo marwemo bedo matin. Twaka mar otieno ni thuole matin ahinya kata kamano weche to pod ng'eny. Penjo bende nyalo bedo ni jumbe ariyo makoro nyithindo bro bedo koseluza e tam mar ariyo bende unyalo bedo recovered koseda. Nitiere gimiluongo ni the catch up programs. Nitiere gima sani nitiere schools mamoko mineno ka ginto gitemo ni koro the online gi virtual learning katimo. Ting'eni ng'eny kuondewa ok skul line ano pod ok nyal dhi mbele nikech kata simu kata laptops kata gadgets mamoko go onge. To nengo beni sasa every time sani makoro KICD to gi jopuonje momiya koni consultation mar jopuonje timore. Ing'eyo ni time loss ni ere kaka recover ma kacha program no dhi bedi. Radios wan go kata mag sirikal and all that. Sano nengo beni gi wuoyo gi jopuonjre go mondo mi gi keep gi
on toss mondo kik nyithindo wenis wach somo sani waweyo wanwang'iyo mana kaka wadwa tugo erokamano ahinya Boaz Waruku kuom kawo thuolo mar otieno ma kawuono bi wabed kod twak machuok kata kama twak ma kamae ma pod mbaka mwanyalo goyo kata chenro magwa mamoko e Ramogi TV ka erokamano ahinya nyaka Ramogi Jwang ka pod wadhi nyime wang'eni midhiero mar oula pod imedo kelo kata pi oula pod imedo kelo midhiero e gwenge mopogore opogore ka nyaka sani kwan joma osewito ngimagi kaluwore kod koth mapek ochopo ji 219 ka migawo mochung'ne arita e pacho kae medo koyo jopiny obeda kicha e kinde ma jokor chal kor lwasi pod iwacho ni koth mapek biro medo chwe e pachoka ahinya to e giko jumani e counties mathoth. Sirikal bende ochungo chenro mag wuoth e gwenge ma Athi River, Ruiru kod Oldonyo Sabuk kama pi oula oseketho puothe kod